Bende gibede jotelo e sectors mopogore opogore e pacho kae, kaluwore ni nitiere moko kuom migepe kata nitiere kuonde moko mag tije ma seche moko kwedo jogo manitiere kod ng'ol e pacho kae, gino ma ok ni kare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang', abo bedo kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae mar mondo mi wago ane mbaka ni jogo manitiere kod ng'ol ere kaka inyalo rit ratiro margi e yo makare. To kaka pile wajawacho ni ng'ol ok yombi, kaluwore ni nitiere jogo ma inyuolo kod ng'ol to nitiere jogo ma ng'ol yudogi e wi dongo. Kata kamano, ka mano osetimore, ere kaka onego bed ni gidhi mbele dago ngimagi e yo makare maonge akweda moro amora, to kendo mar mondo mi gichop lek margi e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', agi e thuoloni antiere mana kod wendo achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Antiere kod Kennedy Okong'o. Kennedy Okong'o en jata chenro mar Riziki Source. Oyawre Kennedy, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Erokamano oyawre. Amor kuom rwak murwakago e studio ka. Nyinga en kaka isewacho Kennedy Okong'o Odhiambo. An an ja Sakwa, Kadera, aa Awendo constituency kocha. E sani atiyo Nairobi gi riwruok moro ma ok mar piny owacho miluongo ni Riziki Source. Riziki Source ni from the word riziki, livelihood gi dho ngere, yuto, yudo yuto. Koro Riziki Source ni en riwruok manochuogi kane waneno kit chandruok ma jomong'ol kale ka gimanyo yoregi mag yuto. Nitiere akwede, nitiere koso bedo gadieri kodgi ni ginyalo tiyo. Wawegi bende joma nochako Riziki ni wan kod ng'ol. Koro tembego ne wakale. Ma ema nokelonwa paro mar chako Riziki Source ni. Iwacho kanyo makare ahinya Kennedy, to mana kinyalo leronwa e yo makare, e yo moro matin kende. In kaka Kennedy, mar mondo mi nichak riwruok mari mano mar Riziki Source, mar neno kaka unyalo jiwo jogo mantiere kod ng'ol, ahinya ahinya to yorno mar yuto. Kinyalo mana nyiso ni in to ng'ol mari en mane, to ng'ol ma kamano, en gino mano nyuoli godo, kose en gino mano yudi e wi dongo? Kaluwore ni wawacho ni ng'ol ok yombi, onyalo yudo ng'ato kamoro amora sa asaya. Erokamano. Ng'ol ma an go en gi dho ngere iluongo ni physical disability. Yani en ng'ol mar fuondi. An nonyuola ka an ng'ama ngima man gi chia kabisa kaluwore gi paka migona. Weight maber. To ei dongo ka tuo mar polio nodhi odonjo. Inyisa ni ka ne an e higa mar 7 8 ka, polio nodhi odonjo. Polio ni nodonjo ma ong'olo tiendena 2 te, to koracham nong'ol moloyo korachwich. Koro noketa ni koro anyalo mana wuotho gi ludhe masirorago, to ok anyal wuotho maonge ludhego. To ne ok onyuola gi ng'olno. Ng'olno obiro e kor ngima. Bang'e notem kithiedha to noyudo ka koro ng'ol osedonjo. Ng'ol kosedonjo to koro ok inyal duoko chien. Koro inyal timni mana gima iluongo ni rehabilitation. Chon nalak gi chonga. To koro rehabilitation ni emomiyo koro achako chungo, koro anyalo wuotho gi chumbegi. Ng'ol opogore. Nitie ng'ama be koro ng'ol ma koro chumbego be ok onyal wuotho go. En koro gimidhiro cha, miluongo ni wheelchair cha, ema koro onyalo wuotho go. Nitie bende mong'ol ma kata ok nyal wuoyo. Mago duto nitie. Nitie ma ok nyal neno. Koro ng'ol gunde thoth. To kaka isewache, ok yombe. To bende kidak e ngima kae e higni mogwarore, nyaka ibed gi ng'ol moro. Nikech kata kichopo higa 80 gini kadhi mbele, iyudo ka koro functionalities ni moko dok chien. Ji mang'eny masani nigi gima iluongo ni arthritis. Arthritis ni en gima chuogore. Iyudo ka koro kata stairs ma koro waruodho kani otamo ng'ato. Chonge koro ok nyal. Mano ng'ol osedonjo adonja. Koro gimomiyo mano important en ni ka koro ji loso programs, ji pango weche jomong'ol, kik pang gi ka gima ipango ne ng'ato. Pang ka gima ipango ni in iwuon. Nikech ikia ni seche mage ma ng'ol ni nyalo biro. Wan gi ng'ol ma sani osieko. Nikech polio ni ting'e ni en noseked kode morumo. Oonge sani. Nose kick polio out of Kenya. Ne wakike out kabisa. Ma sani kaneno joma jawuotho ka timo chanjo ka, to an aja tugo kodgi anyisogi to ndalowa to ne un kanye. Ma sani eka Kaluwore ni mano bende ne inyalo geng' kapo ni diyudo polio. Yes, de koro wabe watating'o gina wuotho e dhout jomoko. Ndalowa ne uonge. To sani sirikal osetiyo matek. Polio no e gima gitimo successfully ma gikedogo. Omiyo ng'ol manitie sani yudo ka koro either en accident, nitie mosieko ka sani ma koro aneno ka ng'eny. Gi dho ngere giluongo ni cerebral palsy. Mine nyuol nyithindo manigi cerebral palsy. Sana sana obiro ka koro mine obedo gi prolonged labor. Ka muochni odhi okayi gaming'a, to sama inyuol cha nyathini okale tembe, gimoro nitie ma koro damage brain mare. Mae ema dhi kelo condition mar cerebral palsy. Sani aneno kong'eny sana. To cerebral palsy ni en ema orachie koro zaidi kaka nene. Nikech ma koro nyathi ma nyaka ibi ing'i atinne nyaka ng'ongone. Ok onyal timo gimoro amora. To ka ng'adi matin Kennedy, odiochieng' ma kawuono ka watwak, watwak thuon wach marwa en thira kweda mar joma nigi ma ong'ol. Kaluwore ni wang'e ni joma ni ong'ol nitiere kaka nyalo bedo ni nitiere jomoko ma pod kwedo gi gi sani. Adwa mar mondo mi igonwa mana sigana mari matin. Kennedy nyisa ni ng'ol mari ne ochako e kinde mane in ja higni 7. Matiende ni kaluwore kod sigana mane igoni nowach ni nonyuoli mana ka inyathi matek kendo ne nidongo adonga maber. Hawi marach kochopo higni 7 kanyo ema tuo mar polio gowi to kuom hawi marach ibedo kod ng'ol. E kinde mane idongo be nitiere akweda moro mane ikale to ere kaka ni deal kodgi to jonyuol magi nokawe e yo machalo nade? Kaluwore ni kaka janyuol ong'e ni nonyuolo nyathi makare. Nyathi kochopo higni 7 to koro kuom hawi marach ng'ol oyude. Akwede to nyaka bedi to ei dalawa to jonyuolna ne ok aneno ka omiya akwede. To akwede to dhi obiro koro kaka isomo, kaka weche dhi mbele. Gima nyalo timore ni kane adhi skul, chako nadhi skul, nobiro nikech wendo manobiro bayo dalawa. Kobiro limo osiepne moro ma en owadwa iluongo ni Nelson Ojijo. Koro wendo ni kobiro to yuda dala to alak ok adhi skul. To wendo ni penjo to nyathini dak dhi skul. To aneno ka hike oromo mar dhi skul. To jonyuolna wacho ni skul ni mabor nikech an anyalo mana lak. Jomoko to ne osechako skul dhi. Koro hika gi ne nyalo bedo ni idwa kalo. Nikech sechego jonyuolna ne neno ni gin koro gi protector. Skul ni mabor. Koro ok idhi e skul. Koro ok adhi e skul. Ipachi ne gineno ni mano en protection. To osiep kazinda ni mane Nelson ni ne kazinda. En ne en gi yuore moro ma japuonj, special needs teacher. Japuonj mosomo puonjo joma ong'ol Kisumu. To onyise ni nitie skul ma nyithindo onego bed ni dhiye. To kae ma ochiwo link kaka anyalo donjo e skul no. Tie mitera gimiluongo ni assessment Kisumu. Tiyudo ka an ng'ama oromo donjo e skul cha, te kaka skunda nochakore. Koro ne ok yot nikech dala ne dhier nitie, omenda ne chendo. To hawi maber nadhi ayudo joma iluongo ni sponsors. To sponsors gi ne odhi mokonya, mopuonja, machopo nyaka kuma antiere ni. Bang'e no, kane sponsors ong'ado kargi, to nitie owadwa maduong' Nelson achiel ni odonje mokonya mochudona matieko ma koro achako donjo e yore mag manyo tije. Koro kar tich ka kae ma shida koro chako nenore koro malong'o. To kata kapok tich ochopo, nitie incident moro manyalo wacho mano nyiso akwede. Kane wan e high school, an atimo form 4 2001. To ne wan gi subject moro ni business studies but nopoge didek. Commerce, accounting, to gi economics. Natimo commerce. Japuonj mar commerce ni Ka koro gik sama wachiegni timo penj KCSE. Wadong' gi ndalo 2. Syllabus ne wasetieko, gimoro ne wasetimo. Ochiwo assignment moro, 2 days to. E class onge ng'ama notimo that assignment. Ji nong'eyo ni gini wang'eye, non be wang'e ni ok bi none. We only have 2 days to exam. So tulipuuza tu. Waweya aweya kamano. Japuonj ni obiro the next day cheko gini. Owuotho desk by desk. Oyudo ka ji ok otimo assignment. Ji ok otimo. To kogik kara, mambe ok atimo ni, to kona ni to kata in ok itimo gini, in ibiro dhi twang'o wuoche oko kucho. Joka to ok owacho ni gimoro amora. Nong'isi kamano kaluwore kod kit ng'ol manitiere. Mano e gima naduogo ayudo kanyo. Koro naneno ka statement no was not necessary. It was not warranted. Ne ok en gima ochuno ni nyaka owachi. Nikech ne wang'eny ei class. Class manigi ji 50 gi wiye. To ng'at achiel ni eming'iso to joka be ok otimo. Mano nong'iso ni ji okawo joma ong'ol nade. Ni, nitie ma gik monego bed ni gitimo. Koro e case na, gineno ka ji mang'eny bedo piny twang'o wuoche. Koro kanyo e kama onego bed ni abiro dhiye. Koro kambe ok atim gini, mano e idara mara. E, mano gima naneno ko ochwanya. Koro ka watieko e skul, to wachako manyo tich. Samoro ing'e ni sama ioro kwayo mar tich cha, ji ok ong'eyi nikech picha ni ok odhi kamoro. Ichwalo mana CV mari Otese ni kaachiel kod cover e, letter. gik manyiso ni isomo gigi, isomo gigi, magi e gik michwalo kucho. Koro samoro teko otese gi miyo iluongi e interview. To kidonjo ni i, ineno ma ka gima ji obuok ni kare in ema ibiro ka. Tipenjori ni to, "Eh, to kare udwa ni ng'ama obi. Donge uluonga nikech otese ma osetelo." Koro challenge ni emomiyo wabedo gi paro moro ni kare nitie ubaguzi moro ka. To wan kane wasefaulu to wakoni to kare ji mang'eny pitia challenges gi. Jomong'ol modhi e skul gi onego bed ni wabedo gi riwruok moro ma watimo hamasisho ne society ni jogi ka otese gi seneno ka chal kama tem miye thuolo. Tiparo nang'o momiyo riwruoge moko kata kembe moko temo kwedo jomong'ol kaluwore kod kit ng'ol ma intiere godo kata obedo ni otese te intiere godo makare onyiso lony ma intiere godo onyiso kit sombe kendo seche moko ka king'iyo kata to entiere kod lony adier adiera to mana kaka iwacho ni kisedonjo kama itime interview kacha to koneni ka intiere kod ng'ol to ji buok buok ma kamae biro nang'o ji okawo jomong'ol kaka joma chalo nade to ere kaka inyalo tiek wach ma kama? Ing'e ni Kenya ka kata e Afrika ng'ol samoro itudo gi gik mopogore kata juok gi ni samoro iwacho nitie ng'at ma samoro ok odwa associate gi ng'ama ong'ol no koneno ni ng'ol ni wat nobiro ni gimoro kata maybe jodalagi notimo richo moro kata samoro juok moro ne nitie kata samoro nitie makosa moro manotimore. Koro iyudo ka ng'ato odwa mana ni kanyo obedgo mabor. Ng'ol ng'ato duog neno kopogore mana ka koro odonjo e ode. To nitie kata jonyuol moko ma be pando nyithindgi mong'ol. Ok gimor godo. To mano nyathine. En koro sechego gima chande mogik ni to ji go wuoyo kuoma nade oko kucho gi nyathinani. To en emiyo ok ojiedhre oko gi nyathine ni ma nyathina. En be koro mbaka joka kata kanisa ok odwa ni nyathino odhi ibiro wach penje ni to inyuolo gini nang'o. Iyudo ka koro stigma, stereotyping be nitie models. Waluongo gimoro ni era of gods. Ma ji paro ni ng'ol ni obiro nikech mana gik moko nono. Koro ma keto paro moro e pach oganda sana sana ing'e ni ji te ok informed moromo. Iyudo ka pach oganda koro gik moko dhi odonje ni ng'ol en maka. Isewinjo kata chuo moko we nyithindgi ni gini onge e dalawa. Ma onge familia maro ni ng'ama miyo ema obiro kendo kode. Mine ema struggle sana gi weche no. Kata kinyuolo albino, joma nigi rangi gi, iyudo ka chuo mang'eny ringo. To chako nyombo. Adwa ni mak parono gi kanyo kaluwore ni Maureen Sharon mano janyuol manigi nyathi ma ong'ol kata Neurokids Warrior Organization Caregivers owuok e riwruok ma kamano oseriwre kodwa e studio kinyi ma kawuono. Oyawre Maureen kendo machiegni twak ichiew nade? Achiew maber. Machiegni twak okinyi ma kawuono watwak otudore kod thiro akweda mar joma ong'ol. In kaka janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol, odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mano mar rito ratiro mar jogo mantiere kod ng'ol. Ere kaka mano jiwi kaka janyuol mantiere kod nyathi manigi ng'ol to nyathini no nyaka ni ifweny ni entiere kod ng'ol. Ere kaka isekonye mar mondo mi en owuon kik okal e akweda kendo ne obed e ngima kata onen mana kaka nyithindo mamoko? Odiochieng' manyoro ne ber ahinya to an kaka janyuol asebedo ka wawacho ga ni early intervention kuom nyithindo ma are moseng'eyo wach ng'ol mosechako dhi skul niwach kanyo ema akweda chakre go. Koro wantiere ga gi mentorship ma wachako go gi kanyo kuom nyithindo ma osebedo ka dhi skul. Koro watiego gi ga ahinya momiyo kata seche moko iyudo kata ka ng'ato ng'isi gima kamano wang'iso gi ga ni mano kadho donjo gi ku to kadho gi ku to kiketo nodonj gi ku to dong' gi ku ibro miyo jachien teko. Koro ing'e ni nyathi kosenjo ni ibro miyo jachien teko miye owacho ni ai an ng'ane noyanya kama to nang'ise ni hata isijali ineno. Koro weche ma kamago tek ga ahinya especially akweda ka kuom jok ming'eyo en ga akweda marach ahinya. To mana kanyalo ng'adi matin Maureen, ang'e ni joneno magwa nyalo bedo ni koka neni, moko kuomgi nyalo bedo ni neni odiochieng' ma kawuono kuom thuolo mokwongo to ng'ato nyalo penjowa ni to Joyce manyisowa ni janyuol ni nitiere kod nyathi manigi ng'ol. Kintiere thuolo, kinyalo mana nyisowa ni nyathini entiere kod ng'ol mane to nyaka sani oja higni adi. To ere okenge misegoyo mar mondo mi ine ni nyathini no kata obedo ni en kod ng'ol in kaka janyuol ok iwinjo akweda moro amora to en bende ok owinjo ni nitiere kaka ikwede kod anyuola kata kod jogo ma ung'eyo machiegni kode. Okay, nyathina nigi tuo miluongo ni spina bifida. Aha, koro spina bifida ni en gi higni 11 sani. To asebedo kode, asebedo katiegra kode. Niwach ing'e ni stigma chako kuomwa jonyuol, kasto koka dhi kuom nyithindwa. Koro asebedo ka riwra gi groups mang'eny mondo miyo ka an gi penjo moro amora mathaga, kata mathago chunya ma daka share gi jok moko maonge gi nyithindo mong'ol. Koro asebedo kabedo kodgi, wariwre to wawuoye, to bedo na mayot niwach kata kaka wawach ni nyoro nwa celebrate cha. Ing'e ni seche mineno ka jok madongo manigi ng'ol ma nyathini nigo cha kodongo to iwinjo maber ahinya. Kaluwore gi jok moko kawacho ni nyathini ni dhi tho kochopo higni ma kamae, akia ni ang'o madhi timre kochopo higni ma kamae. Koro ing'e ni kiromo kod joma dongo manigi disability ng'ol no, to kiromo kodgi tineno mana ni weche ber mbele kae. Niwach iyudo ka gitugo nyaka sports. Koro iwacho ni maracha be gombo ga sports, atim nang'o? Koro miyo gijiwowa seche ma wan kodgi kamae, gijiwowa ahinya, gijiwowa kabisa kabisa. Waneno jiwruok moro. Koro miyowa wan be, miyowa mijing'o, wachako wajiwo jonyuol mabiro manyien. Waneno kaka wajiwogi mondo omi kik gibed gi akweda no ahinya. Niwach akweda no osebedo kuom higni mang'eny. To mondo mi iyud ng'ama miyo mawuoyo kuom akweda no ahinya, onge ng'ama miyo madwa wuoyo e akweda no. Niwach giluor kaluwore gi kaka maybe mother-in-law oseng'isi ni koro nyathi To mong'ol ni in golo kaka Maureen kanye. bende akweda ma kamago ni kale tok kanisenyuolo nyathi manitiere kamano. Nikech adier adiera mana kaka iwinjo kaka Kennedy owacho, ni seche moko kisenyuol to mana kaka iwacho ni seche moko kata mother-in-law kata joka yuochi nyalo ng'isi ni a inti nyuolo nyathi ma kamano nang'o, gini onge familia marwa. Seche moko kata wuon par mari midak godo nyalo ng'isi ni a gini onge rembwa, iya kode kanyo. Onyalo kata wacho ni seche moko ibayo oko, ikelo ni nyathi ma ok mari. Akweda ma kamago bende ni kale, to ere kaka ni overcome? Akweda ma kamano nakadhe ka koka nyathina ne nigi ndalo achiel. To ago nega mama erokamano. Kata ka notho kamano, to agone erokamano. Niwach ka nakadhe akweda no, en ema nobedo number 1 kuom jiwa. Ni nyathina kata ka tek marom nade, nyathi biro bedo maber. Koro an akweda no nakadhe, to koro kaka mama ne temo jiwa gi jok mane chiegni koda, nomiyo akadhe maber bere. Koro chunya gi pacha paroga ni koro mon ma koro Ni koka kiwacho ni chako. nikadhe maber ber. Eh, En nakadhe. maber ber. Matiende ni moko gin was kose No, ber ang'isi bere niya, nade? maber bere, matiende niya, iyudo support from mamau, osiepe gi moko gosiepe mamau. Koro ing'e ni jogi ok weyi kamano. To nitie jonyuol mwayudo nyaka chuori ok dwa wuoyo kodi. Kobiro to ogochoni nyathino nie sitting room kanyo, adonjo. Ing'e ni mano ing'isi ni gol msiki, ter e ot. Mon kadho through emotional torture. Yes, in gi dichuo e ot, lakini ikadho through emotional torture nach inyuolo nyathi machal kamano to ok odwa. To ok en heroni, ok en herone. Ing'e ni gigi ok wa apply ga. Mano gima ji onego nong'e. Onge ng'ama ok dwa gima ber. Kila ng'ato dwaro gima ber. Koro akweda ni orach sana. Miyoga chunya seche moko winjo matek. Kwanza kiyudo miyo ma koka dwa chako wuodhni. Miyoga udok chien di mia. Koro chuni ni nyaka ilos kode maber. Eh. Ilero kanyo makare ahinya kendo erokamano ahinya kuom bedo jachir mar mondo mi ilera wuoth misebedo godo kata misebedo kiwuothe nyaka gi sani kod nyathini mantiere kod ng'ol. Kata kamano, wang'e ni thuon wacha mano mar higani, mano mar odiochieng' mano hingo odiochieng' rango ratiro mar ji manigi ng'ol kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi en amplifying the leadership of persons with disability for an inclusive and sustainable future. Kennedy kachako kodi, mano tiende nang'o? Mano thuon wach ma kamano ma koro noket mar higani e kinde ma koro piny ngima ne hingo odiochieng' rito ratiro kata rango ratiro mar jogo manigi ng'ol. E yo machiek, gino tiende niya, jomong'ol onego bed ni imiyo duol, to kosemigi duol, to duolgino iketo tiyo mondo chenro duto te madhi mbele obed ni ipango gi wechegi e igi. They need to have a voice. Ka gisebedo gi voice, giwacho wechegi. Wechegi ka gisewacho, to mikakati te mag program mag maendeleo, obed sirikal obed ang'o, wachgi oketi ei mikakati go. Mano e tie gino e yo machiek. Koro kogik sama koro wa celebrate odiechieng' kaka manyoro, to waparo ne jopiny, nikech en odiechieng' ma UN ema oketo aside, Umoja wa Mataifa, piny ngima. Waparo ne jopiny ni jomong'ol nitie, tatua mane musegoyo. To duol ma wawacho ni umigi ni ere gimomiyo pok omigi, to bende inyal migi. Mano e yo machiek e gima ne timore nyoro e tie thim miwinjono. Telo ma wawuoye ni ok en telo ni president kata ang'o. Telo en at any level miyude. Sani kata kaka wan kani, itelonwa ka. Iluongowa ka, wawach mano telo. Ng'ama ong'ol nyalo bedo e telono. Ka adonjo ka, anwang'o ng'ato e gate, mano jatend gate. Kendo cheko nyinga ka be nitie kanyo aromo kalo. Mano telo, otelo kanyo. Koro telo en whatever level ma ng'ato nitie. Mano e telo ma wawuoye, ni ng'ama ong'ol ni onego bed ni imiyo teko. Kober e lendo, ko express interest nodwaro tij lendo, kokalo gotesego beyo, imiye tij lendo. Kober e goro, imiye tijno. Kober e siasa, iyiere maonge upingamizi kiwacho ni ah, un joma ong'ol gi un onego ubed mana nominated. To ka wang'iye pacho kae bende joma ong'ol osebed ka imiyo duol ma kamano ahinya ahinya to kata kopogore kod odiochieng' ma koro ihingo rito ratiro kata rango ratiro mar joma ong'ol. Bende osebed ka imiyo joma ong'ol duol madwarore ahinya ahinya to kata e telo e sectors mopogore opogore e pacho kae. Ji mang'eny biro wacho ni imiyogi. To abiro wacho ni ok migi moromo. Nikech ji biro wacho ni tinde dong' uneno kata un nominated e parliament. Mano ok e gima idwaro. Idwaro ang'o ma idwaro? Idwaro niya, ng'ama ong'ol no be kochung' to yudo ombulu kuom wananchi. Ji oseteg pachgi ma koro wach ng'ol ok ng'i, ing'iyo dhano. Joluo wacho ni wich e dhano. Ka wiyi no ber, to onego bed ni imiyi nyalo mar donjo e migawo moro amora manyalore. Sani, ibiro yudo ka onge ng'ama ong'ol manosebedo kata minista e Kenya ka. Nang'o? Waromo. Kata an anya tayo migawo. Kata wizara ya fedha no. Anyalo tayo. To koro, nitie kaka moro nosebedo permanent secretary ma tinde giluongo ni principal secretary. Iluongo ni Joseph Tamukobe. Tiyudo ka notere mana e gender, kia weche gender. Iwinjo. Tiende ni pod ing'iye ni tek mondo iwinj ka en e Minister of Defense. Migawo moro matek. Kata mar omenda no, kata infrastructure, gik ma kamago pod tie kaka ing'iyogi. Wadwaro ni wadhi ma ogik samoro ma koro ing'iyo ng'ato ni ma dhano ma nigi wich to onego bed ni timo gini kata gi ng'ol ma en godo. Nitie jok ma ok nen to riek mala, kwanza joma ok nen go riek mang'eny. Nikech gin pachgi ma koro ni alert. Ong'e ni ok onen, koro wiye ma nyaka bed alert. Kidwa nobi ka, ibiro miye instructions didi? Dichiel. Omako, nikech en keen nomak gino. Iwinjo? En o pay attention to detail. Ng'ama momo, eto kendo koro en ober in following instructions. King'ise ni 10, nikech ok obi yudo thuolo mar kweri gimoro. Koro gi order michiwo no. En ng'ama kata ki indiko tich, kata en ema oketo ler ma e studio kani. En ing'e ni kata samoro distractions montie, en ok owinjo mano. En ema ibiro yudo ka otimo gini gi ustadi mamalo kabisa. Iwinjo? Magi gik ma ji onego ng'i to neno ni there is value in these people. To kogik ni koro ing'iyo, nitie kata chik moro ma wacho ni kata nafas mag tije 5% onego bed ni yudore. Court nowacho ni en progressive. To ka en progressive kaka iwinjo iwacho, tiende ni ok inyal yudo 5% dichiel ni pop. To nitie ng'ato ma nyaka chik ni ne chak bedo 2003 nosendiko ng'ato achiel. Wan e 2024 owacho ni no, court nowacho ni en progressive. Ere progress koro kanyo? Koro magi gik ma king'iyo, kidoyo malong'o, tiyudo ni ji pok omako wachni malong'o. To nomination ni, ok onego bed ni wachopo e level ma koro wawacho ni this number of seats ni obed reserved for these people. We should be competing. Onego bed ni wapiem ka joma romre. Kopo ni society ose internalize challenges gi maber, morwakogi. Onego bed ni ji piem ka joma romre, ma discussion mar ng'ol ni ok onego bed ni wabede. Ma kata ka weche odhi maber, to chieng' moro yudo ma ka gima ne wa celebrate nyoro no, ogole e kalenda mar piny mangima nikech ji koro oserwako gini ma koro Nitie onge inclusivity need moro mar maber. highlighting anything. Kapok wadhi e yueyo ma mokwongo, okinyi ma kawuono, Maureen, in bende dagomb mar mondo mi ijiw ane pach kotudore kod thuon wach mano ma higani, mano mar odiochieng' mar rango ratiro mar joma nigi ng'ol. No, mana kaka Ken wache, ing'e ni kata wan be jok marito nyithindo, kaka warito nyithindo, kata wan be ok omiwa nafas no. Niwach iyudo ni an seche te kawuono nyathi ochiew maber an tich. Kiny ochiew marach aonge tich. Koro iyudo ka ichunga e tich niwach giparo ni nitie tugo matugo. To aseng'isogi nyaka ni nyathina to ni nyathina nigi ng'ol machal kama. Koro nitie chieng' moro mwanyalo chiew maber wik achiel wan mana maber, lakini nitie wik ma kawuono an tich kawuono aonge. Koro iyudo ni jonyuol mang'eny wito tijgi niwach tero nyithindo osiptal. To king'iyo maber, ibiro rito tich koso ibiro rito nyathi? Koro mano e penjo mwadong' ga go e pachwa. Wan ot, tamowa kaka watim, niwach an ot kawuono, an tich kiny. An osiptal, an kanye. Koro miyo wan kaka jonyuol gi jok ma nigi ng'ol, wawinjo matek ahinya kochopo kar kama idwa ni ndikwa tich. Niwach iyudo ni kawuono wan maber, kiny wachiew kwa jony, kata wachiew achiewa ka maybe nyathi nobedo gi conversion the whole night. Koro tami ni atim nang'o? En tich to en nyathi. Yes, idwaro gigi te, lakini ngima nyathi duong' moloyo gimoro amora. Koro kar tich ka to sirikal odwa bagowa matin. Ang'o ma sirikal ka ber onego bed ni timi? Nikech adier adiera kaka janyuol, mana kaka iwinjo kaka Kennedy bende owacho, mana kaka en, ang'e ni kata e riwruok maru, mano mar caregivers, wayudo ni joma mine mathoth moloyo joma chuo. Matiende ni in ng'ama miyo, seche moko ka koro in kata ng'ama miyo ma en single mother, onego bed ni imanyo ne nyathini ni. To in iwuon onego bed ni irito nyathini ni. Seche moko ionge kata uwezo mar ndiko jatich. manyalo rito ni nyathi e kinde ma idhi e tich. Ang'o ma sirikal onego otim ane mar mondo mi ratiro mar jogo marito nyithindo mantiere kod ng'ol bende ong'i ang'e ong'i ane e yo makare ahinya ahinya to e sekta mar tich. Mana kisewacho ni kawuono in e tich kiny ionge. King'iyo maber seche moko nyathini ne tuo. Employer to seche moko kia en owe mani seche moko ikoso mabiro e tich kaluwore kod hero mari. Okay, nitie nitie gimoro mane wasechako to be Fasaris nowacho ga ni dhi neno ka dhi timo niwach nwawinjre ni ka kopo ni mine mang'eny manigi nyithindo mong'ol nitie e town. Koro nitie ot manowacho en owuon, en manosingo en owuon ni odno obro timre nade? Obro loso like a center, a day care ma inyalo biro tiwe nyathini tiduogo tikawe tidhi kode e ot. To pok waneno kotimo mano niwach mago e gik mane nitiere e manifesto mare. To nwaparo ni onyalo time lakini kaka wan jonyuol be wan wasechako wacho ni wanyalo timo ang'o mondo omiyo jonyuolwa moko go be dhi dhi tich niwach gigombo ahinya adiera gigombo ahinya dhi tich niwach giol gi miya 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 no ing'e ni seche moko rach ga ahinya. Miya nyalo miyo idwa gone ng'ato sim mana mose lakini en ong'e ni Ong'e ni miya. idwa kwecho. Wan ing'e ni olokwa ga jokwecho. Koneni simbi to seche moko pok Ai, omako ma to dwa seche ni kwecho. ma to koro dwa kwecho. Ma dwa kwecho to rach onge gima rach ka ng'ato oloki jakwecho. Koro miyo wasechako bedo gi ratiro mar wuoyo gi sirikal ka ginyalo miyowa a center ma wanyalo keto rehabilitation center ma nyithindo mon nyalo kelo nyithindgi to giketo kanyo to gi jok maritogi nurses dong nitie sani nurses matimo care giving koro giritonwa giritonwa nyithindo kanyo to gidhi tich to koromo godhiambo tibiro ikawo nyathini tidhigo ot ineno mano dhi bedo maber ahinya miya miya ni dhi rumo maber bere to nono kamano jonyuolwa pod dhi hinyore to mani dala be noajiwogi ang'e ni dala seche moko otek lakini noajiwogi mondo omiyo gibed abeda gi chirno koro gin emonego ni ging'iswa ni yawa jokama wan nwaneno kama niwach ing'e ni koro wan wago wago pach jo Nairobi koro jodala wakia ni paro nang'o niwach gin gin wacho ni gin gidhi puodho koro onego ni ging'iswa ni an kadhi puodho to daher mondo miyo ayud kata gima niwach wheelchair ok de donj e puodho wheelchair mar nyathi daher kata mondo miyo ayud kata suka moro ma katwe koni tatwe koni to koro akete to oswing tu tanene kaka otugo ineno mago e gik mane aseparoga kuom jok mani dala kik apar Nairobi kende. Aya, adwa nomak parono gi kanyo wakaw yueyo mokwongo e twak mar weche no mar mbaka oromo. Kinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' waduogo bang' yueyo ma adundo. Kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoralism, pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester, na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest, unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Shinda mamilioni, mamilioni. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Wawinjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial star 811 star 496 hash to get Thank You for Calling Me as your Skiza tune. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Med chwalonwa ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono koriwo nyaka nambawa mar ote machuok 236 00. Abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Kennedy Okong'o, jata chenro mar Riziki Source, kaachiel kod Maureen Sharon, mano janyuol manigi nyathi ma ong'ol, to kendo entiere riwruok mano mar Neuro Kids Warriors Organization. Entiere kanyo kaka caregiver kata jarit nyathi manigi ng'ol e pacho kae. Nyakwa Ramogi Ajwang', ka wadhi mbele kod twak marwa, Kennedy, e kinde mane wadhi mbele wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, wasebedo ka waloso kotudore kod kata isenyisowa kotudore kod akweda ma joma nitiere kod ng'ol kale ahinya ahinya to ka gidhi kata manyo tije e sectors mopogore opogore mang'eyo ni mano e gino ma idil godo hie hie. Ere kaka ikonyo jogo mantiere kod ng'ol mar mondo mi e kinde ma ng'ato dhi mar mondo mi ondike tich to adier adier entiere kod papers mage, ochwalo papers kacha, kik okale akweda, kata ere kaka ijiwogi mar mondo mi giyud tich e yo makare mar mondo mi ng'ato kik bed mana kod paro moro e wiye mana ka japuonj ni onyisi ni in ibo bedo kitwang'o kata wuoche, kata ng'ato kik nyisi ni kata koneni to seche moko paro ni ibiro kwecho kaluwore kod ng'ol ma intiere godo. Watimo mano e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi target jogo mong'ol, moro target jogo monego bed ni chiwo tijegi, moro be target jogo maloso chike. Ng'at mong'ol, mokwongo wadwa ni ibedo gi gigo ming'eyo minya dhigo ir ng'ato ni an asomo gini, anyalo timo gini, thuolo emotama. Wang'iyi ka be in gi giming'eyo minyal dhigo duong' go dhood ng'ato mondo omiyi nafas mar timo gino. To koro nitie kaka inyalo dhi skul, idhi nyaka e university mitieko, but nitie gik miluongo ni soft skills. Gin very important. Ere kaka inyalo miyo ng'ato hero bedo kodi e yo machiek? E otese to beyo, e rise gine. To in kata kibiro ka nitiyo, ere kaka i carry out yourself? Ere kaka i show professionalism? Soft skills gi, mago wapuonjo. Soft skills go gin kaka mage? Soft skill en kata kaka inyalo wuoyo e interview. Soft skill en kata kaka iuso nengoni to ok ius ng'olni. Nitie jok moko madwa nous mana ng'olgi. Mondo seche moko nene oroma. Ng'ama odich gi ng'olni onge. Ng'ato odich gi nengone kaka dhano. Wapuonjogi. Nikech society be oseketogi ma koro gin be samoro moko dwa nokaw advantage. Koro wakwedo mano. Koro kibiro kama Riziki nitiere, tiya kotiegi malong'o. Oyuma ok wadwar. Nafase manitiere, wang'isi ni nafas nitie ka, to wadwaro ni kisedonjo ka tibedonwa jambetre mondo jomokawigi bedo gi siso mar kawo jomamoko kendo ka giseneno example maber ma iketo kacha. Joma provide tijegi, kembe, sirikal, jogi bende wapuonjo. Nikech nitie jok mabiro wachonwa niya, an adwa ndiko ng'ato to Aonge gi lony ng'eyo ni to ng'ani ere kaka adwa kete e kambina ka mobed comfortable. Nitie gik miluongo ni reasonable accommodation. E nyoro awinjo kipenja ni to an gi kit ng'ol mane. Idwa ng'eyo ka bende abiro biro machop ka. Ee, koro penjo no ber nikech miyo koro an bende ang'eyo ni kanyo chal nade. Mindset moro abedo go ni kacha okona ni chal kama. Koro ing'e ni a adjust e denda. In owuon bende aseng'isi ni abiro, koro in gadieri. Wacho bi ng'eyo, isewachona koro ok abi ka koka achako buok ni ang'o momiyo ka chal kama. Iwacho chon. Koro gigo bende nitie kembe moko moseng'eyo ni gichal kamano to gidwa ni gilosi. Koro gibiro gipenjowa ni ere kaka dang' walosi mondo wakaw jogi. Koro kanyo bende wadonje kaka experts, wapuonjo kembego. Nikech giwacho samoro ni mano e gima oremnwa mondo wabende wakaw ng'ama ong'ol wami tich. Koro kanyo wadonje wang'isi ni gima kama inyalo loso kama. Nitie ng'ama muofu. Nitie ng'at ma we ni muofu ni ok nyal tiyo. Obiro tiyo gi kompyuta nade? Obiro timo kia ang'o nade? Muofu nigi tiyo gi kompyuta nyowuoyo. Tek ni kompyuta no iketo ne softwares makonye tich. Koro kata sama i-type gimoro cha, in inene sama i-type. Eto gicha voice gicha, ong'e ni this is what I've typed. Mago nyiso ni jogi nyalo tiyo kamoro amora. Koro kaka Riziki Source, wan gi engagement, wan gi gik ma watimo gi employers, jondik tije, wan gi gik matimo gi sirikal, wan bende gi gik ma watimo gi jok mong'ol giwegi. Wadwaro ni ng'ato ka ng'ato wamiyo gimoromo kode. Ng'ama ong'ol ni wakete, wapakeje, obed ng'ama marketable. Jatich ni, ng'ama chiwo tich ni, be wakete mondo obed gi nyalo mar neno ni ng'ani onego ami nafas. Sirikal be wawuoyogo ni to chike museketogi, gidwaro enforcement. Uwe enforce gi to what level? Ka aneno ka gap nitiere, losuru ane gigi. Koro e kaka watiyo gi jogi. Wan gi database mag jomong'ol mosomo, waran that database, wan kata gi lony manyasani, wan gi app moro ma gitiyogo, Riziki Source app, to register in that database. Wan gi website ma be ginyalo tiyogo to register. E kinde ka kinde bende wawuok oko wadhi e field, watiyo gi officers mag social department, National Council of Public Department, wa mobilize jomong'ol gi, waketo gi e database, wa profile gi. Kasto, nitie kembe moseng'eyo ni Riziki Source nitie, to nitie kembe bende manigi gima iluongo ni diversity day policy. Diversity, equity and inclusion policy. Kembe gi biro ir Riziki Source ni miwa jok ma osomo gik ma kama to gitimo negi interviews. Mano e tich mwatiyo kaka riwruok mar Riziki Iwacho kanyo ni e kinde mathoth kapok adhi kata ir Maureen, iwacho kanyo kinde mathoth ung'iyo gino ma ng'ama nitiere kod ng'ol nitiere godo, wach ni kit sombe, papers ma entiere godo, to wayudo ni nitiere moko ma seche moko nokobedo johawi mar dhi e skul, seche moko onge kata kod papers moro amora. Gin to konyogi e yo machalo nade mar mondo mi kik gibed jogo ma anyuola kawogi kaka jokwecho kata jogo ma seche moko gin burden ne jogo ma gidak godo. Bende nitiere kaka gin bende ukwedogi, ukonyogi e yo makare? Be jogo ema ng'eny maonge otesego ema ng'eny. To bende e Kenya ka sector mondiko ji mang'eny en informal sector. Formal sector ni okawo mana ji mathin. Informal sector e gund tich. Jua kali gini go gik ma kamago. Koro wan gi program miluongo ni Inua Biz. Pok obudho ahinya koro en gi higni 2. Inua Biz ni wamanyo ng'at mong'ol manigi idea mar biashara kata mosechako biashara. Umanyo gi kanye? E Kenya, wamanyo gi e Kenya Kenya. mzima. Wamanyo gi, ing'e ni nyaka ikuong imany ji koki narrow down to minyalo tiyogo. Nikech there will never be resources moromo ji te. Koro nyaka ibed gi criteria moro miketo. But menyo to wamenyo e Kenya. Ma kata sani ka giwinja to gimanywa to wang'iyo ni to ing'a. To iwacho nang'o, wachiko itwa. Mano ok ochuno ni wabiro tiyo kodi. Criteria nitie ma wabiro keto nikech ok wanyal tiyo gi ji te at the same time. Nikech resources are always limited. To Inua Bizni nobiro kaluwore gi ni waneno ni nitie moko ma ok ng'enygi ok bi tiyo e ofise. Ng'enygi onge nyalo no. To moko nigi bright ideas e ohala ma ginyalo timo. Koro Inua Bizni en bende en gi tiegruok moro. Itiegi on business matters e weche ohala. Kasto nitie pesa moro matin ma wamiyi tichako go ohala. To kopo ni isechako to struggle nikech odwaro injection moro mar capital. Mano be watimo to wakonyi gi pesa no, wa inject that capital. Lakini nyaka i meet criteria ma waketo. Nono to ji te Kenya biro biro ni hey, anyalo timo biashara. Criteria nitie ma waketo ma nyaka wanoni ma wagoi goi kogno kaso gikone waketie program tidhi mbele. Wadwa mani wachenjo kata ng'at achiel, gikone chak chenjo ng'at machielo. Waonge capacity mar konyo ji e Kenya mangima. Lakini manyo to wamanyo gi e Kenya mangima. Kamano. Maureen, kabiro korka kori, wang'e ni ng'ato kapok ochopo e kar tich mar mondo mi omany tich kaluwore kod tiegruok ma entiere godo. Adwaro mar mondo mi wang'e ane kit somo ma nyithindo manitiere kod ng'ol kal yudo e pacho kae. Bende piny Kenya kae nitiere osechopo kuma koro nyathi moro amora mantiere kod ng'ol e pacho kae nyalo yudo somo kata tiegruok e yo makare kaka nyathi maonge kod ng'ol. Nikech iyudo ni nyithindo moko mana kaka pok ni biro Kennedy ne ng'isa ni en jonyuol ne ok dwa tere e skul kaluwore ni ne giwacho ni skul ne bor. Ni onge kaka koro seche moko nonyalo lak mochopo e skul kacha. Kwang'iyo sekta mar somo e pacho kae, bende jogo manitiere kod ng'ol kata nyithindo manitiere kod ng'ol, bende gintiere kod nyalo mar yudo quality education mana kaka nyithindo mamoko? Sani gintiere go, ok kaka ne ndalo machon cha. To it's been a fight, it's been a journey. Mabe koro wasechako wacho ni nyaka koro ma ong'ol ahinya ahinya kande be ing'e ni nwatimo evaluation mwayudo ni kata mong'ol ahinya kama koro iloko aloka ka nitie kaka inyalo tim. Iyudo ni gihero thum, like ka giwinjo sounds gidwaro ni ging'e ni mano tang'o. Kata ka gisewinjo ahinya ni macha wer mawer ga cha, tineno mana kondiko wiye to miel. Matiende ni gino more. Gino more. Mano ratiro ne. Nyaka umiye sombeno mar music ne mowinjo no. Ineno. Ahinya ahinya sani sirikal otemo, wawach gitemo, ok gitimo lakini gitemo. Niwach sani nitie skunde ma nitiere gi nyithindo go, especially nyithindo mek neurodiverse. Niwach ing'e ni ma ng'ol moro ma mar obuongo, koro mondo mi wayud skunde go tek, to pod gitek, ok ging'eny ahinya. To aneno ka sirikal temo donjo iye maber bere. Ineno, lakini chon cha ne onge, kata nitemo ng'iso ji ni gini en kamae, onge ng'ama ne nyalo yiego. Un ing'iso wang'isa ni nyithindu pachgi ombachni. Koro watemo kaka jonyuol wang'isogi ni pachgi ok ombachni, en mana gimoro ma be kwapuonjou ma jopuonje obedo tiegruok go, miyo jopuonje moko sani dhi into a special school. Giyudo ka koro ober molo kata nyithindo moko ka. To most of TTCs kidhi ahinya, iyudo ayuda ni like for the other one, noyudo ni special, jok motimo special ng'eny, koro wapenjogi ni nang'o, ni wayudo mana ka nyithindo gimorowa, like ok gin kaka the other normals, like nitie gimoro ma gin go ma very special, koro dwaher mondo wasom mondo wang'egi ahinya. Kasto iyudo be e iye kanyo nitie jonyuol mane nitiere ga e normal school, koro gin gidok somo, gidwa ng'eyo more about special school. Koro 150-50 to wago erokamano maduong' niwach mondo mi iyud japuonj mapuonjo wuodi kata nyari ma kacha madhi e tiegruok moro tek. Kasto sani nwayudo ni nitie nyithindwa moko be ma en koseng'e ndiko nyinge ok donji. Koro mondo mi wachak ketho sechewa kendo ni ng'ato bet kae sijui kokidhi e grade 1, grade 2. Nwachako kelo policy moro, oketnegi volcanoes, like school mar tiegruok mar timo course ni, niwach ok donji. En higni 3 kanyo to ok donji, kata itimo ang'o ok donji. Ok onyal mako gigo mipuonje mapiyo. Ok onyal mako mapiyo, ok omak to atimo mos ka ng'ato dhi winjo nawache marach, ok omak, ok makre kabisa. Koro nwaneno niya, Kar mondo mi waket nyathi ma nyako ni kata nyathi ma wuoyi ni ni obed osom kaka jowetegi somo ka. Afadhali omiye nach seche ma ondiko nyinge cha from kindergarten to PP2 do ing'e ni iseng'e ni ohero timo gima kama. Koro gire mohero timo cha emonego ni tiege maber to odhi go mbele kata wamiye higni moko kendo ariyo mondo mi wane kaka entie. Koro gire mineno kohero nohero time since kindergarten nyaka grade 3 ka kodhi e grade 4 tineno ni enyewe kata watem ni watere ok nyalre. Kanyo ema wadwa ni watiege mondo miyo kata ka wende cha en ong'e owuog awoga kanyo ka en werno ema ong'eyo maber. Nach mane talent ne. Kata ka en gwe mpira cha, kata ka en timo ang'o, ong'e ang'eya ni mae talent ne, watiege. Koro gima ong'e timo maber no ema watiege. To nengo mar puonjo nyathi man gi ng'ol inyalo wacho ni chalo nade kipimo kod nyathi ma seche moko onge kod ng'ol? Kaluwore ni inyalo kata ka in bende kinyalo nyisowa gi experience miseyudo kod wuodi ma intiere godo gi sani. Nengo ne tek. Ok oyot kaka ji neno ga kwa nyiero no. Ok oyot, mano to dak awuondi. Ok oyot. Otek nach par niya, ing'e ni kawuono nitiere Niach nitie mara to nie normal school lakini an gi nyithindo e group ma ang'e mantiere several schools. Koro ok oyot niach ma idwa ni inyiew diaper, diaper ing'e ni diaper achiel full nyaka iwe school kocha cha ma ang' noloki ma in go e ot kendo. Aya pok ichulo school fee. Most of our kids ok dhi in a primary nini in public school. Nach jo public go atimo mos kuom wacho gin e jopuonje maricho molo kata moko moko kuom gi richo molo, molo kata ma private. Ma private ing'e ni dhi understand nyathini lakini ma public cha en ing'e nong'iyo saa mondo moko ok awacho ni te moko. Koro mano miyo wabedo gi changamoto ahinya. Waneno ni afadhali iter nyathi into a private sector mondo osom kocha niach ma kaka dhi kawo time gi seche moko japuonj nyisi kata gima pok ning'e kuom nyathini nyisi ni mama nani be ing'e ni nyathini niga kama to niga kama in pok ning'e kokiwacho ni oh erokamano en expensive lakini wagone sirikal erokamano kendo National Council for Person with Disability niwach nitie bursaries ma gikelo mek nyithindo mong'ol sana sana ka janyuol nigi kad nini kad manyien ma sani owuok ni imiyo gi bursary mar pesa ma at least chori kamoro. Koro mano be miyo budget wa seche moko lor piny matin lakini it's very expensive. Yeah. Mano bende makela e penjo moro kae, mana penjono bende adwa ni odhi ni Maureen. Aneno ka owacho kae ni mamin Jaden, owacho kae ni an nyathina polio nogoyo ka nigi dweche 9. Ng'ol, ong'ol gi bathe konchiel to asetemo mondo ayud konya to ok nyalre. Penjna wendo ni nyithindo to kara ikonyo ka ochopo higni adi? Mara nigi higa 4, nyathi ma nigi ng'ol. Mana kaka isechiwonwa ranyisi kanyo ni kotudore koda mano kadi mimiyo nyithindo mantiere kod ng'ol, janyuol nyalo yudo kony. Nitiere higni kose janyuol otim nang'o? Janyuol mantiere kod nyathi manitiere kod ng'ol mondo en bende oyud ane kony. Ahinya ahinya to obed e yor somo kata e yore mamoko ma obed ka jogo mantiere kod ng'ol yudo. Oh, min Jaden daher nyisi niya, oh, onge years ma waketo ne, onge years ma National Council oketo ne mar ng'ol. Bora ni ng'ol oseng'ere ni nyathi ong'ol, onego ni imanyo osiptal machiegni kodi, niwach iseng'e ni ong'ol to ng'ol niwach nitie ng'ol mok nen. Nitie ng'ol mok nen kabisa. Koro ing'e ni kidhi otimne nyathi assessment. Kosetimne assessment, kopo ni en Nairobi, to manyo office mar National Council for Person with Disability, kata osiptandego bro ng'ise kama kopo ni okia, osiptal bro ng'ise kama nitiere, niwach osiptand sirikal ong'e kama nitiere. To bang' mano, nyathi ikonyo akonya. Ikonyo akonya nyathi maber. Gin kony kaka mage ma Gin kony githoro kaka yudo? sani naneno ka sirikal oketo kony mar free therapies. Alafu no an gi mapping be. Koro mapping ni nitie yedhe mek epilepsy mano onego ni gimi ji be. Kar mapping ni gi diapers. Niwach ka nipong'o to nipong'o gigo te through the mapping. Kasto jok manigi tuo mar chotra be nimiyo mogi mar wicho cha. Ka wadhi mbele kod twak marwa, aneno ka wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono, kata kapok wadhi e yueyo machielo. Ken, kaduoki e twak okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni e piny Kenya kae nitiere chike ma bende oket piny ma onego bed ni rito jogo ma nitiere kod ng'ol e pacho kae. Chike ma kamago bende ose oseketgi e yo makare kata wanyalo wacho ni okenge mage ma piny Kenya osegoyo mar neno ni orang ratiro mar jogo manigi ng'ol e yo makare to seche moko gin kuonde mage mapok ochopo kare ahinya monego bed ni ijiwo mondo adier adiera ng'ato ang'ata mantiere kod ng'ol e pacho kae odagi maonge akweda maonge winjo ni an koro ang'ol ok anyal timo ma ok anyal dhi kama kamae kaluwore kod chal mara. Chike nitie to ok ni giromo ahinya to wan kama opogore gi kuma ne wantie higa 70 80 chien kacha. Nitie gima pod inyal tim. Ni problem manitiere maduong' ka ni Kenya ka inyalo bedo gi chik to ok luw chik. To ng'ama be onego bed ni keto chik iluwo bende oling' aling'a. Mano e makosa manitie. Chik mar Persons with Disabilities Act kata kobedo ni en gi rem moko to en gi gik moko moromo sudo ji mbele. En e chik mawacho wach 5% employment opportunities. En e chik mawacho konyo ji gi cash transfer. En e chik mawacho kaka weche ng'ol duto onego bed ni itayo e Kenya ka. To wakaw kata wach cash transfer ni. Ok en joma ong'ol kende, imiye kata jodongo, imiye kata deye moti. Koro sani ei ng'ol ka imiye jok moko miluongo ni severe. Kaka gi define severe ni akia. To ato ok onego ayud pesa no nikech atiyo. Onego giwach ni ng'ama onge yuto yudo pesa ni. To ng'ama nigi yuto ok yud pesa ni. Nitiere school fees ma sani kata council no chulo ne ji. Magi gik moket gi chik cha. Sani to aneno ka bet gitemo lose to chien kacha iyudo ni kendo pesa ni nimiyo nyaka jogo manigi nyalo mag chulo fees. Joma ong'ol te ok jomodhier. Nitie jok ma ong'ol to nigi yuto. Ng'ato kama Aura cha ka koro iketo ni ichulo ne nyathine fee nong'ol. Dong' mano ok bi winjore. Sankok cha. Ji ok awach ni chudo negi. Achiwo mana Ichiwo ranyisi. ranyisi. Achiwo ranyisi. Omiyo enforcement is a key thing. Ka wang'iyo weche infrastructure, nitie kuonde ma ji tiegore ka National Industrial Training Authority NITA kucho. Kidhi kuro, gin gorofe madhi malo ma lift kata achiel onge. To chik ting'e ni wacho ni any public building onego bed ni bedo fitted gi access feature. Iyudo ka mano chik wacho, mano ok otimore. Iyudo kata sama igwelo ji e lemo ma koro wawacho ni onego bed ni iyiere ji to koro igwelo ji. Ndalo moko kata mana nying mar honorable senator ma Siaya iwinjo kiluonge ni youth leader. Nang'o? Ndalo moko nogwele slot manokawo ne mar youth e gine youth to nitie slot moro mar disability bende ne josiasa go okawo. Nying mar youth leader no kanye manoaye? Nikech okawo slot moro machielo. Aparo ni mano e gima nitiere. Koro iyudo ka enforcement cha is a problem nikech chik nitie to gineno ni the cost of enforcing it nengo enforce ni malo. Chik ni nochako ti 2003 ting'e ni sections moko nobedo suspended nikech sirikal ne ok ready. Gin ema onego bed ni gine. To sani be watwa ni otimne lokruok nikech nitie fuok moko moseneno. Wan gi gima sani nie bunge iluongo ni Disability Act Amendment Bill madwa correct gaps moko monego moseneka. Gini osebedo e bunge koro madhi mana higni 5. Ok osud mbele. Luoro nitiere ni kokale kaka en no to sirikal ema kendo dhi bear burden mar implementing it. Koro they are running away. Giringo kowuok e gino. Magi koro e challenges maneno korka chike manitiere, to ok wan at ground zero. Mgala muwe na haki utampatia. Opogore kama nitie sani gi kama ne waaye chon. Eri nusu shari kuliko shari kamili. Jo Kiswahili wacho kamano. Ano kibere Kiswahili kabisa. Kata kamano. Yiena mar mondo mi wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa kwaduogo to wabobedo kwaduogo e tielo mogik. Nyakwa Ramogi Ajwang' kik idhi mabor, imedo mana kete Ramogi TV. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1,060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Oyawre iwacho kae ni ma Samuel Chorwa kawuok Homa Bay County, Magunga Saba, Magunga Suba. To twak mukelono ber. Owacho ni an gi ng'ol, itena nokethore kasesomo carpentry matieko. To chieng' moro sirikal ne kawo joma ong'ol Kigoto to nadhi jodong gweng' noriemba. Mano wach malit ahinya. Iwacho kae ni an Jonte ka Dandora Phase 2 iwacho ni ng'ol mar ng'ato Nyasaye mong'eyo ok onego ijaj ng'ato kaluwore gi ng'ol mare. Ote mamoko ma bende pod uchwalonwa e Facebook kama wantiere live. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni amor kasemol e twak kaluwo chenro e yo makare gi e sechegi. Mana kaka iselerono ng'ol ok yombi. Onge ng'ama oyie ni oyudore e hali ainano. Bende ok morne. Waseneno ji mathoth osekawo jogi e yo moro ma ok owinjore kendo achaya mimiyogi ok ber. Nyalo bedo ni ingima maber gi jogi ionge shida. Koro jogi onego waluorgi kendo dwachgi watimnegi ka gidwaro ma ok ing'iyo chal margi. Thoth ji wigi wil ni hali ainani chieng' moro dipo ka oyudore negi. Wacho ni pek ma jogi neno achaya rach kawuok achaya rach. Bende rach chalo jomeo mochayo jochan. Koro mano e pacha ka an kaka anene. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ka Honorable Byron Akiru bende wacho ni oneno e yo makare ka entiere Mombasa. Wacho ni greetings to you Joyce and to our visitors in the studio. Wacho ni to me mine is the way those with different disabilities are supposed to be treated equally. No segmentations to be placed between them and other people who are totally fine. Because they are also human beings, not animals, and they should get their rights and freedom the same way people without disabilities are fighting for their rights and freedoms and get. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Nyaka Ramogi Ajwang' med mana chwalogi mok asomo agoyo mos kaluwore ni thuolo marwa ema dhi karumo. Kata kamano, Maureen adwaro mar mondo mi kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono wadong' mana kod dakika matin kende, mano dakika matin ne 10 to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, ere kaka wanyalo wacho ni tiyo kod lony manyasani seche moko nyalo konyo ahinya ahinya jogo manitiere kod ng'ol e pacho ka, nikech kopogore kod kinde machon mane waneno ka jogo manitiere kod ng'ol moko kuomgi ne onge kata gik ma ginyalo tiyo godo e yo makare, obed e yor wuoth, obed kata jogo mantiere kod ng'ol mano mar physical e yor wuoth, jogo mantiere kod ng'ol mar winjo, jogo mantiere kod ng'ol mar neno. Nitiere kaka sani lony manyasani osekelo gik ma ginyalo tiyo godo. Ere kaka mano konyogi ahinya ahinya gi sani? Konyogi ahinya, osekelo konyruok ahinya kaluwore gi kaka Ken onyisowa history ne. Ineno ka en history ma kata sani kiyudo ka ng'ato dhiye to ok en gima ber neno gi wang'. Koro konyno osebedo ka konyo ji ahinya, especially kintiere gi kad ni manawacho cha, kad mar disability. Kad no konyo ga ahinya. Konyo ahinya. Jok moko wacho ga ni ok kony, to kiluwo aluwa ratiro gi to konyi ahinya. Miyo ok inyal wuotho maonge ludhe gi kande, niwach kad no ochung' ni e ludhe gi go. Kad no ochung' ni nyaka kopo ni imiyo ji wheelchairs to nise apply, kiluwo go maber to miyo nyathi ok nyal mol kaka chon nyithindo ne mol cha. Ineno ndalo machon cha, kata an ka natin naneno ka ji mol gi, koro ne rachna lakini tami ni tim nang'o. To koro daher jiwo ji ni nitiere nyithindo manigi nyithindo ka luwore chakne higni 2 nyaka higni 17 nitiere kony mowuok kuom jo Kiwa Kijabe. Gitimo ne nyithindo manigi tielo mong'adre kata tielo mong'adre kochakre gi limbs kata tielo ma ok ni kare machiek. Gitimo negi free free medical. Gimiyo gi tielo moro no Ma artificial. Mar artificial. Prosthetic. Koro ng'at moro amora madohero mondo miyo ka in gi tielo no kata ka in gi nyathi mar nyithindo ma ginene mar nyithindo, kopo ni in gi nyathi manigi tiende ma tielo ma mong'ol no, kata nyathi manigi tiende achiel, kuom jok mok winje maber, akwayi ni kinyalo gocho ne Jokiwa Kijabe mondo miyo okonyi niwach gitimo gino nono. Koro inyalo chopo e namba gi e 0701 22 44 55 mondo miyo gibuki, mondo miyo gikony nyathini. Inyalo mana nuoyo namba no kendo. 07 01 22 44 55. Iwacho ni nyathini nigi ng'ol mar tielo no, to gibro neno kaka gikonyi. Tielo mong'adre kata tielo achiel, gikonyi gi prosthetics. Prosthetics. Gidhi konyi go to gidhi miyi go manono. Koro tem matek mondo mi itudri kodgi e namba no. Ageno ni jonyuola ma nyalo bedo ni nitiere kod nyithindo mantiere kod ng'ol ma kamano nyalo tudre kodgi mar mondo mi giyud kony e yo makare. Kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, kaluwore ni twak ma kamae bende ne en mana mar jiwo jogo mantiere kod ng'ol e pacho kae maneno okinyi ma kawuono, kod jogo ma seche moko neno wa to nitiere kod ng'ol to nyalo bedo ni chunye osetho ni koro datim nang'o. Kwadhi kwatieko twak marwa Kennedy, bende inyalo nyisowa kata achievements ma iseneno ka jogo mantiere kod ng'ol bedo godo e pacho ka, obed e sectors mopogore opogore minyalo lero ne ji kata ma isekonyo kowuok e riwruok mari mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi e yo makare, giyomb ng'ol ma gintiere godo. Wasekonyo ji mang'eny, to kapok adhi e mano adwa wuoyo matin kuom teknoloji manyasani kaka iwacho cha. Teknoloji ni inya ng'iye yore mopogore opogore. Nitie moko ma promote mobility, nitie moko bende ma promote accessibility, nitie moko bende ma promote tij ng'ato. Koro teknoloji ma wasebedo go sani nitie kata Zoom gini mobiro, Google Meet gini mobiro. Covid nopuonjowa ni kare samoro inya tiyo e ot titiyo atiya maber. Joma ong'ol mang'eny niga gi challenges mag transport. And part of gik mwaluongo ni reasonable accommodation luwore gi kambi mitiye. Inya yie ni itiyo from home to cure the challenge mar transport cha. Itiyo mano ing'e ni technology okelo relief kanyo. Wheelchairs tinde nitiere moko ma ringo aringa gi betri. Ng'ano manigi shida idho matatu nyalo transport him or herself comfortably gi wheelchair bilani. Kaluwore gi gik ma wasetimo, nitie ji matiyo nyaka ne wachakre, koro ne wachakore 2015. Wasekonyo ji 38,000 modonjo e tije. Ok en tich mayot, magi tije, to kaka wapimo tich, en tich ma itiyo, ichulo NSSF, iluongo ni dignified and fulfilling work. Mano ema waluongo ni tich. Nyaka sani ji 1,038 mosekalo e lwetwa. Inua Biz ni ne wachako pilot gi Kajiado to gi Kilifi. Wan gi ohala 115 madhi maber through initiative marwa mar Inua Biz. Nitie kata ng'ama okalo e lwetwa ma sani mbunge e bunge wa ma Kenya ka. Nikech ok omiya thuolo nawach wach aluong nyinge. Mano anya wegi kanyo. To okalo e lwetwa, wan ema wamiye exposure. Ne nitie ndalo ma kata kobiro irwa, so siling 200 ni kimiye to mor malich. Sani en mbunge e National Assembly ka. Be ochwalo gik ma konyo jogo manigi ng'ol? Mane piny. Mae koro ema ojende ma sani biro wacho ni wan kode gi beef. Ok ochwal agenda Wan mag kode jogo gi beef. mantiere kod En ka ng'ol. koro osedhi kacha, koro wiye owil be kata tudruok monego abedgo kode malong'o cha, koro otemo ni oring matin. Akia ni ong'e ni nitie gik monego apenji. To ok oikore gi dwoko. Koro ka kendo e shida mantiere kendo miyo wapor kendo koro sa nitie forums matiyo kode kaka example mar kaka kik onego bed ni watimo tijewa. En ani nyinge to ok anyal luongo ka to en ng'ama nitie. Kik iluong nyinge nikech bo onge kae mar mondo mi ochiw reply. Berne ni dholuo be okia. Koro aparo ni e yo machiek en ni riwruok marwa mar Riziki Source oikore mar temo kedo ne ratiro mag jok mong'ol sana sana e yore yuto. Wantie Nairobi ka, ofiswa ni Karen, kibiro to ichopo stage miluongo ni Kisembe, ichalo ng'ama dhi Rongai, Kisembe no kanyo tidonjo gi Banda Lane, just after Banda School, the next right turn en Banda Lane. Tidhi gi yorno, tidhi yudo signboard on the left, Royal Close. Idonjo gate number 93. Kanyo Riziki Source nitiere. Riziki Source manyo jang'ano ng'ol ma nigi tiegruok moro, odwaro tich, ng'at ma nigi idea mar business, odwaro tich, ng'at ang'ata madwaro information about disability in Kenya, ng'ano wadwaro, wanyalo miye information, wanyalo refer kata kamoro kopo ni gima odwaro no ok wan ema wanyal timo. To sector wa map environment wa maber, wang'eyo ni ng'ane deal gi gini, ng'ane deal gi gini. Koro wabro refer as appropriate. Joma nyalo dich no, ni oyuda e simu bang' ma mana joma ong'ol go aparo. Ama kama ka gi kanyo ke mondi mal kaluwore ni pod wadong' gi dakika 11 moko kapok bende ya gichiwo wach mogik kaachiel kod seche moko kaka inyalo yudi. Maureen, in bende kinyalo nyisowa seche moko achievement miseneno ka nyithindo mantiere kod ng'ol nitiere godo ahinya in kaka janyuol manigi nyathi mantiere kod ng'ol to bende intiere machiegni kod jonyuol mamoko manitiere kod nyithindo manigi ng'ol. Okay, achievement maseneno, ng'eni therapy is very expensive. Koro mane achievement mamoraga ahinya. Without therapies onge kaka dhi timore. Mane achievement maseneno maduong' ahinya masebedo ka nosebedo kwadhiro to dhi mbele maber gi ma pod warito na sirikal ing'eni en mana sirikal. Koro pod warito gi achievement mek nyithindo madhi school. Kwanza nyithindo mong'ol. Aso gi achievement ma sani koro at least ji chako wacho ni nitie jok miluongo ni caregivers. Na chien kocha ninyalo chung' tiwacho ni yawa, ang'o momiyo uwacho mana jomong'ol to ok uwach caregivers. Nach ka onge wan caregivers kendo yudo ng'ama ong'ol no tek. Ineno, koro nwasiko ka wanyiso gi yawa, seche muwacho seche muwacho jomong'ol gi pare uru kata jok modak gi jomong'ol gi, nach jogo be kadhe matek Gin gi ting' mapek. Gin gi ting' mapek. Tinde at least waneno ka inyalo luong nyingwa kamoro, caregivers, caregivers. Lakini machon cha ne onge. Koro those are milestones, gin achievement morowa. Kata ka pok ochopo kama wadwaro lakini moro ahinya. An ok wadong' gi dakika 4 kende, awacho na 11 kata kamano inyisa ni thuolo mar orumo. Wadong' gi dakika 4 kende, adwa napoge ariyo ariyo. Achak kodi Kennedy, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Apoge 1.5, 1.5, amba adong' gi nus moro maloro godo chien. Erokamano. Aparo ni mokwongo agonu erokamano kuom miyowa thuolo mar wacho wach ng'ol e studio maru kaluwore gi chenro manitie nyoro mar UN Day for Persons with Disabilities. Gima watemo wacho kae sani en ni jomong'ol go be gin dhano ka jomoko. Onyalo bedo in, onyalo bedo watni. Gimoro amora mitimo kata mipango, pange king'eyo ni ipango ni in owuon, ok ipang ne ng'ato ang'ata. Riwruoge ng'eny matiyo tije mopogore opogore, to en kwayo mara ni ng'ato ang'ata mong'ol manigi yo moro monyalo tudore koda kaluwore gi kaka giwinjo twak madhi mbele, inyalo gochona e 0725 228 337. Abro loso kodi, abro ng'eyo gima wacho kodi, luwore gi kaka ibiro, to abro keyi kaka owinjore. Ka akeyi gi dwaro ma kama, ka en dwaro ma wanyalo handle kaka Riziki Source, abro nyisi kaka watime. E yo machiek, ago erokamano kuom thuolo mwayudoni. Erokamano ahinya Kennedy Okong'o. Maureen, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik daero go erokamano maduong' niwach yudo nafas mondo mi ng'ato miyi nafas miwuo ok oyot. Ok yot. Koro daero mana jiwo jonyuolwa kik chunywa tho. Wamed mana jiwre. To tem ahinya mondo miyo idonj e groups, niwach groups gi tiego ga ji. Iyudo ng'ama nigi nyathi ma nigi 10 years nyalo tiego ng'ama nigi nyathi ma nigi 2 years. To ahinya ahinya ne jonyuol, uwacho ga ni disability cards gi ok go ok kony. Gikonyo e yo moro. Nitie yo ma gikonyo go ahinya. Kwanza e yore school to gi yore mek assistive devices. Tem ahinya mondo ikaw card ni, to tem ahinya mondo ibed e mapping. Na seche mine e mapping cha, nitie program mabiro midhi mi idhi mi jonyuol yedhe mek epilepsy nono, to kendo idhi migi nyaka diapers nono. Koro seche mionge e ginene cha, seche ma ionge mapping cha, idhi koso tidhi neno ni ang'o mimiyo jok moko to an to ok omiya. Mano ema dahero nyisogi ni temuru ahinya mondo mi uyud card no. Erokamano ahinya. Aneno ka ng'ato bende nyisa ka ni my name is Samuel Onyango Nyamburo. I'm a person with disability and have a registered business. Getting capital is my problem. Capital bende ukonyogi go, Kennedy? Mokwongo capital kanyo kata na National Council for Persons with Disabilities nigi chenro moro ma gi finance go LPO. Sana sana ma kinyalo dhi irgi ni ma NPO ma iyudo kata local service order mar tich monego iti, gin gi partnership gi KCB. Gin ema gimiyo KCB pesano mondo omi ji capital. Erokamano ahinya. Koro winja ne mondo omany gire gi jo National Council. Erokamano ahinya Kennedy Okong'o, jata chenro Riziki Sos, kaachiel kod in Maureen Sharon, mano Neuro Kids Warriors Organization Caregivers. Kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwak otudore kod tieko akweda mar joma ong'ol e pacho ka. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa kata mar chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Wageno ni akweda ma ithoro mi jogo manigi ng'ol e pacho ka ibiro rumo mar mondo mi gin bende gidag mana kaka joma moko, kendo ratiro margi onego bed ni rango kata irito e yo makare maonge akweda moro amora kata maonge ketho ratiro margi. Nyakwar Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber, oriti masani e lo Cleophas Oluoch ma bende noneno ne oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, nyinga Joyce Odur. Umehakikisha amount ni hiyo? Yeah. Jina iko correct? Iko correct. Shika cheki yako, Joseph. Hii pesa umeipangia? Niko na biashara nataka niongezee ikuwe mzuri. Watakuwa wanakuonea visasa wale. Ni sawa. Si ndio? Asante. Asante sana Joseph. Na mamilioni, mamilioni. Sasa sungura kawaida pregnancy yake inakuanga induced. Kwa kibiashara inakuwa pia rahisi kufanya ufugaji wa sungura kwa sababu wewe ndo unapanga vile unataka waongezeke. Hapa tuko na aina tofauti ya breeds. Tuko na Flemish Giant hapa, tuko na Chinchilla. Huyu yuko hapa, huyu ni California White. This one is 2 years. Sungura anakuwa reproductive mpaka hata mwaka wake wa 4 wa 5. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20